Maloso kod weche manyien mag ang'ichwelo. Intiere kod jodongo ma bende koro iwacho ni oikore mar dhi e gwenge mag Kisumu dhi ywaro ywago Ker Willis Otondi. Miwa ler ni to gin gi chenro machal nade? Erokamano ahinya Emmanuel, mana kaka iwache no wantiere e kaunti ma Mombasa kuma e seche ma kamagi wantiere Tononoka kuma oganda Luo kawuono ochokore odiochieng' ma kawuono ni ka gikone gin bende gidwa ni gidhi giywagie Willis Otondi kotelnegi kod kom jodong Luo kata Luo Council of Elders. Adwa mana ni awuo kode mondo olernwa ni to ang'o miyo gipango chenro ma kama, ang'o miyo kawuono giamua ni to gidwa ni giwuog kaendi gidhi giriwre gi jodongo wetegi dhi ywago Otondi, to ang'o miyo giamua kaka kaunti ma Mombasa giwuog oganda makwar, nikech kaneno kaendi ok gin dhano manok, but adwa ni olieknwa mana ni to gin ji adi, to ang'o miyo giamua mar dhi kuno e odiochieng' ma kawuononi. Machiegni ahinya jakom. An kaka jaduong' Obara Kings ma jatelo mar Luo Council of Mombasa kata Coast Region, nyocha ne waparo ni jaduong' Willis Opiyo Otondi en kaka ruodhwa ma joluo moting'o East and Central Africa, nyaka wadhi wachung' e liende kendo waywage nikech kaka achiel kuom joma osetawa maber, mosepuonjowa kaka oganda Luo onego wuothi kendo kaka oganda Luo onego rit chikegi ma luwo kitgi gi timbegi, ok wanyal weye mak wadhi waike. Wang'iyo kaendi gin kaka dhano marom nade to uchano wuok sa adi? Wan gi dhano kama dhi 300. Nyocha ne waloso kod jatelo mar kaunti ma en Abdul Samad, omiyowa mtokni madhi 6. Omiyo kuom mano wawuok kae ka wan gi sironyo kabisa ma nyaka watund Nyahera mondo wachung' e liend jaduong' Otondi. Wawuoye gi Dani kaendi. Dani, suda suda machiegni, nyisa ni to ang'o miyo in bende iamua mar dhi e wuodhni? Chaka chaka gi nyingi. Nyinga Benta Akelo Apiyo. Gimomiyo wadhi ywago jaduong'ni, jaduong'ni mae ker marwa maduong' nikech kata Wahindi nigi kingi margi, wan be mae kingi wa kaka joluo, oamwa kaka jo Mombasa, wadhi gi nyithindwa gi yawuotwa gi nyiri. Watuk, Mombasa biro. Oyango gweng' Lolwe donjo e minaye. Erokamano. Mago mana moko kuom jomoko ma koro sani ochopo e alap ma Tononoka kaendi gikoni giwuok sani giikore mar dhi ywago mosenindo Ker Willis Otondi. Wabiro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa kae ne Ramogi TV. Nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano. Simfros, ineno kaka gweyo dwa timre ma akia nawach ni en Ok ang'eyo ni bende jo dala kata jo Kisumu bo ikore nikech aneno ka jo Mombasa oketo ikruok, iwinjo ni gin ji 300. Ji mia